nok mar chudo, deko mar chudo, chudo matin e kin mamoko. Daktari samoro nyamna lero ni chal nade gi sani? Nwadhies jothieth nodhi nwa strike higa 2 mokalo, kendo mokwongo ne ni jo dakteche net nok, nwa medo kaka ne dhie strike, nwa medo moko, kendo gimomiyo ne ni delay in salaries. Sani samoro achiel kende mwasebedo kok wachudo e time midwaro, and mano en ga July gi August. July gi August ni en ni pesa mar county yudo pesa from national, from the exchequer at the last resort. Nyiso ni the national government kose yudo pesa, gichoko pesa e taxes, gikum keto pesa kuonde mamoko koka gimiyo counties. Omiyo kochakore igni nyaka ne devolution donji, counties yudo pesa mondo gi dhi nyime later. Later tingo wacha nango chien kose ka gik moko se mi pesa ka pesa ochak choki dwe mar 7. Omiyo mano gima ok wanyal, ok nie lwet mar county mondo giyud pesa no e dwe mar 7, nikech pesa no wayudo ga dwe mar 9. Nyiso ni dweche 3 ka iga wasedonje iga manyien. Sani the controller of budget oseketo ni onge county mora mora madhi donjo e agreement gi bank mora mora mondo chudi kapok giyudo pesa. Omiyo koro nyiso ni iga manyien dwe mar 7 ni be wanyalo bedo gi problem no ka national o delay a disbursement to the counties. Mano koro wan kaka director ase communicate ne jok mwatiyogo ni sani dwe mar 7 wanyalo bedo ng'ato mondo plan, wanyalo bedo ni salaries ma dwe mar 7 nyalo delay nikech national distribution biroga, disbursement biroga dwe mar 9. Mar adek en promotion momiyo ne gidhi strike. Ji nomi promotions to moko no miss promotion. Mang'eni KMPDU chacha nyalo wuoye bang'e, omiyo mago pok nwamiyo promotion. To most your health no yudo promotion in 2023. Promotions yudoga ok onego bed ni ng'ato yudo promotion kapok otiko 3 years. At least onego bed 3 years koka i progress. Mane kaka manual mar human resource wacho. Omiyo ka ji nobedo promoted dwe mar 4 2024, nyiso ni joma nobedo promoted 2024 are not eligible. They are eligible more promotion. Omiyo sani mana jok manok oyudo 2024 nikech funds ne nokoromo, emonego bed ni sani wanyagore, kendo jatend jo union oselimowa mang'eny ahinya mondo wamigi promotion, which is in advanced stages. Kendo I can confirm ni kapok igani financial year ni orumo, nyiso ni dwe mar 6 korumo to nego bed ni wasemiyo doctors mane ok oyudo promotion e 2024 mondo omi promotion. Koro okwan marach ahinya to pod wan gi rem matin kon gi kon. Erokamano ahinya. Kapok walose weche motenore kod mamoko, to bende wang'e ni chenro ma bende piny owacho mago mag gwenge kata mana sirkande mag gwenge bende ochung'ne en ambulances. Aken ambulances to chal nade subtende mano ma Kisumo, nikech nyadi mathoth wayudo ka ji nitiere kata mana gi emergency to chopo mar ambulance kama masira otimore kata mana kama ng'ato nitiere koda pek nyalo bedo mapek. Chal mar ambulances to chal nade kaunti ma Kisumo? Erokamano ahinya. Ambulances ma Kisumo na wacho ni wan gi EOC, Emergency Operating Center, Operation Center. So